kor Ramogi Klepe matindo mayudre kor gwenge ojiw mondo ndikre gi ten tuke mag adhula FKF mondo migi thuolo mar yudo sir kowuok kuom sirkal e chenro ma iketo mag gero tuke kochakre gwenge. Kanowe tuke mag Rose Sports Festival mosir gi midusa Rolex Wesonga mondo madhi nyime gweng Masaria e kar chung'od bura ma Wende kaunti ma Migori. Team manager mar Gor Mahia Jolayo Bondo nokwayo Klepe mondo ndikre kachak higa manyien. Sirkal mamalo chano tuke mag counties kama biro chiwo thuolo ne rawere nyiso mich margi. Molo timbe 17 mawuok sare osebedo katugi alap maringa kafano osebiro tugi tarik 29 dweni. Opinion wa chaki from down here. Omiyo idung Rolex chal kagimise kwalo ngwech ne jowagi. Opira idwa chaki a county and idwa go inter-county mabiro run separately called the federation. Ibiro loso their secretariat kaito federation to do team of management. Omiyo nitie kaka clubs biro bedo supported. Tinyalo mana bedo supported ka in a club ma registered gi the federation in the account mayalo luar ni gimoro. Omiyo managers man ka chaku manyo ka kutugu gi jaduma chingene utim registration